nyima kawuono. Dr. Oluoch, anno kwa dong kod thuolo matin ahinya to bende watieko twak mara. Wacho ni nyaka som ote mag joneno. Kalo ni joneno mamoko nitiere kod nyithindo, ginyalo bedo kod dang'ni e kinde makoro giyiero courses. Ote thoth ahinya. Wachaka ne kod janyuol mano Pamela Nyarkano. Mabende wacho ni nyathine ne dwaro engineering, to notere timo geology seku, to nyaka sani bende oyudo ni onyalo dhi timo parallel engineering. Onyalo dhi timo parallel, onyalo dhi timo engineering but parallel UON. Mano timore e yo machalo na. Tiende ni parallel chano o apply kende. Because parallel kaka na wacho mokwongo cha en okidhi through COOPS. Koro no apply through COOPS moluonge geology seku, modhi seku. To chako apply parallel University of Nairobi. Be jogo chako luonge. Koro depending on facilities, nikech parallel tingini yonge government scholarship. To help bende okochuno ni inyaki yudi kidhi kuro. Nikech ise display ni inyalo chulo fee. Momi idwaro parallel. Koro mano problem nyalo bedo kanyo. To ko ng'iyo ni situation mare financially nyalo miyo chul parallel. To ka mane manyathi dwaro to okracho tere parallel. Lakini ung'eni okubiyudo government scholarship kae to help bende samoro ok nyal dhi maber kode. To ko siko seku motere no geology to bro yudo government scholarship to help both yudo. Yes. Ng'ato ne penjo kani nyathine bende no yudo B kata kamano no reme kwano. Ji nitiere kod penjo mopogore opogore nyalo timo nang'o. Kwano ok en requirement mar courses te. Yeah. Ntie courses moko ma ok required nyaki kal kwano. Yeah. Koro odhi adhiya to ong'i system kaka na wachicha to yier course no. Obro yudo nikech ki type course midwaro gi institution midwaro to requirements mag course no be wuok e dashboard. Koro kochuno ni kani fail kwano to koro mano is the end of you onge gimoro amora minyalo timo. Yes. Geno pod nitiere. Mang'eny ahinya. Kapo nono ni apply COOPS tieko certificate mari bende podi nyalo yudo government scholarship. Mano bende penjo maja no amoro no penjo kata kamano nangiso gene ginyiswa nyingi kuonde magineno ok ginyiswa kata nyingi. Kane timo certificate TVET institution ka ititieko to idwa upgrade koro idwa timo diploma kata CBET program idwa upgrade kende TVET institution mar public ibro yudo scholarship kendo help ibro yudo nikech pod in student mar government. Yes. Kika onyalo mana apply kendo to bro yudo. Anno kwa chiegni tieko twak mar okinyi makawuono janyuol nitiere kod ting' mane gi sani makoro nyithindo nego bed ni yiero courses mopogore opogore mago nyithindo madero 200,000 ma qualify dhi e university kopogore kod mago monego bed ni dhi e TVET kaachiel kod colleges. Janyuol ere kaka onego bed ni konyo nyathine gi sani mar mondo mi nyathi otim gino modwaro nikech adiera Dr. Oluoch oyudo ni nitiere jonyuol moko machuno nyithindo gi gimoro. Pono neno koro kaso nyathini ni inadwa ni bed japuonj. Seche moko nyathino to entiere kod passion mar bedo jathum. To janyuol okase gi gima odwaro no ene motim. Janyuol nego bed ni sani timo ang'o mar mondo mi okony nyathine yiero course modwaro. Wadwaro ni mondo jonyuol obed machiegni gi nyithindo. Ahinya sama nyathi make decision mar yiero course nikech mane ngimane for the rest of his or her life. Mane ngimane. Koro en decision ma wadwaro ni mondo jonyuol obed very close gi nyithindo. Nikech samoro janyuol ne dwa timo gimoro. Iwacho ga ni samoro an ka janyuol na fail yudo gimoro kane en e school kata e college. Koro dana ya achieve gino through nyathina. Koro ingeni pacha madwaro ni nyathina owinjo tim gima kama to nyathini be nigi pache yore. Koro gimo wa encourage ni nyathi o discuss gi janyuol. Janyuol kik bed rigid ahinya nikech career en mar nyathi, ok en mari janyuol. Ini setieko mari. Koro bed very close. To kopo ni idwaro assistance. Na wacho ni sani nyaka tarik 22 wane institutions mopogore opogore counties wa mag Nyanza. Migori County, Homa Bay County, Siaya County, Kisumu County, Kisii, Nyamira County, wantie gi officers wa institutions mopogore opogore. Kopo ni kata gi disagreement moro gi nyathi kata idwa ni convince nyathi e yo moro, dhi uru kanyo to penj ni udwaro advice on selection kata application mar COOPS. Ubro yudo our officer kanyo, bro wuoyo kodu ma guide maber ma nyathi bende yud gima janyuol wacho, janyuol be yud gima nyathi dwaro. Mondo mi nyathi obed supported or apply for course ma ene gi passion, gi course ma ene gi interest, gi course ma ene gi ability. Nitie jonyuol mosechuno nyithindo gi courses moko ma nyathi odhi kanyo nikech oluoro janyuol o respect kendo fear janyuol.
kae to dhi adhiya kosetimo gino to graduate to miyo janyuol certificate ni asetieko mane dwaro cha koro an economics mane dwaro cha koro an adok timo music mane gima ne adwaro. So mondo wa avoid gik makamago, samoro nyithindo moko bende osekawo kata okenge moko maricho gi paro maricho nikech oneno ni janyuol chune gi gimoko dwar. Koro kata kodhi e course ka university kacha iyudo ka ok en involved, gin e nyithindo mang wini kia o lead strike, kia ogomo, kia owang'ang'o, kia otimore nade gi nyithindo nikech pache onge gimotimono otime ne janyuol to en owuon ok en engaged e gino. Koro kar yiero course no en gima very critical and very delicate. Janyuol kik chun nyathi gi gima nyathi ok dwar, nyithindo winjuru jonyuol ok mane gima Bible wacho ni nyithindo be winj jonyuol. Koro wabeda gi dialogue maber. To ka in gi problem to udhiyo mondo okonyu. Kamano. Dr. Oluoch, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono wadong' magi dakika achiel kende to waloro twak. Wachna mogik en ni opportunities machalo magi gibiro once in a year. To nyithindo wan godo e gwenge manosomo form 4 higni machon, moko nolale apiko, moko nolale lupo, moko nolale e goldi, moko nolal e weche mamoko ma ok kony, pok nodhi e course to gin gi certificates mag form 4. Nyasaye koro miyowa opportunity mar institutions gi kendo opportunity mwanyalo yudo kaka wago mbaka gi jodalawa e yore machalo kod magi. Kik nyathi moro dong' ka in gi form 4 certificate pok ni yudo opportunity mar tiegruok e yo mora mora. Gimora mora mani achieve e form 4 no. Obed E, obed C, whatever. Wamiyi opportunity sani. Dhiyo mondo apply. Kise apply to watim ni placement. Kise timo placement, yud education, mane mabro konyi e ngima mabiro. Koro nyithindwa okaw gigi very very seriously mondo gikaw opportunities gi. Tinde wan gi institutions e gwengewa, wan gi universities e gwengewa, wan gi TVET institutions, KMTC, TTCs, gigite wan ge gwengewa. Nyithindwa obed jok ma kaw opportunity. Jonyuol owuo gi nyithindo mondo mi wakony nyithindo gi e higni mabiro chieng' gibed ji kik walal. Kamano. Nyithindo manotimo penje kind higa mar 2000 gi 2022 gin bende ginyalo yudo government scholarship gi funding? Nyithindo giyudo government scholarship. Yes, ka gidhi e TVET institutions mag sirkal. Kata KMTC nitie help. Koro giyudo government scholarship kendo giyudo help loan bende. Yes. Ai nyakwara Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kanyo e yo makare. Nyathi moro amora